Hai. Erokamano nyakora mogi twak mar Ratil chakore sani ma en Jumapil mokwongo dwe mar 8 2026 odiechieng' mar 2 nyaka nyo wachak dwe mar 8. Nyakora mogi Ratil ma kawuono menyo weche mag siasa tir. Jo siasa golo weche mopogore opogore dhogi. E gwenge ma Kanyadhiang' Homa Bay kocha. Duond bura mar ODM oyango ni gidhi bedo gi manifesto kod duond bura mar ODM. Manifesto ma manywanda kaluwore kod aput ma okono osechuogi mar ng'iyo mano. Nyakora mogi weche mag siasa jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua bende loso ewi wach mar manifesto kata lek mar piny Kenya miluongo ni Vision 2060 kama jatend piny William Ruto bende loso okone mae thuolo munjo bed ni jo Kenya giwegi go mbaka ka ging'eyo ni tok 2030 kata tok lek mag 2030 Kenya unjo bed ni rie kanye. Be en gima unjo bed ni miyo pek sani Rigathi Gachagua koni oyo gik moko mathoth dio jo Kenya. To bende wach mawach kod Kalonzo Musyoka ni nitiere gik ma unjo bed ni ng'iyo sani moting'o chiero uchumi magin giwegi gineno ni en uchumi molwar piny ma jatend piny ok unjo bed ni sako itiji gi wach mar TWAK ni ng'iyo ni to lek mar piny Kenya higa 2060 biro bet nade. Yakora mogi gin TWAK manitiere ka achiel kachiel. Ramogi TV Ratil machiegni Abdul Ramadhan. Thuolo mokwongo mari mar bede Ratil. Yes. Adwani mondo kau thuolo mar moso nyikora mag Ramogi Ajwang' mondo ging'eni intie Ratil makawuono. Erokamano George kuom gwela odiochieng' makawuono mondo an bende chiwe pacha ne jogo nagi Jaramogi kamoro amora ma gintie e weche mag siasa madhi mbele Kenya ma wantie sani. Right. Mondo wapuod wach wang'e ni to ere kuma ber nitie kuma rach nitie ka girito kaka wadhi timo weche mag yiero mabiro manyien. Weche osewuok korgi koni tarwako ji te ni kapok wawacho mang'eny jonajure budho chikru itu kaeto wayud kama waweche go keto. Erokamano ahinya. Swaleh, ok en thuolo mokwongo to isebudho ei dweni nikech onge dwe mano osebedo mar 8 2026 mae thuolo mari mokwongo machiegni. Erokamano ahinya George Bati. Yena mos mikora Ramogi Ajwang' ni oimore to wan kaka jomumbo piny ok oimore no maber ahinya. Achiel kuomwa kendo osiepwa kendo philanthropist mawuok e gweng'wa kendo ng'ano makonyo jomochano owito wuode mar Andiga mamikae e ode. Wagone Newton Kefa Ogada pole sana kaka jomumbo kwa niaba na giniaba familia agone gimos kao kamano Nyasaye omigi hocho makende sama gin gi difficulty ni Nyasaye omednwa ritogi to rit na nyikora Ramogi bende e msimu makor wadhi mar siasa ni. Erokamano nya Swaleh. Abok Elisha machiegni. Akaw thuolo ni mar goyo ne oganda Ramogi anyiso gi ni odiochieng' ma kawuono ne obedo kodgi maber to gichikit gi TWAK ma kawuono nikech gik mwadhi wacho ka moko gin important ne gima gi joma neno Ramogi sani to maduong' moloyo wamak Yesu Kristo mondo warwa. Amen. Kapoko wari mondo wari kose wari med mako waro maber. Elisha janabi. Kuro TWAK moro biro ka. Nyocha chieng' tich ang'wen godhiambo jatend piny William Ruto noloso e pare mar loch mar piny Kenya State House Nairobi koni thuolo ma Kenya unjo bed ni chako puode wach go e mbaka mane Abdul wacho no da puodo wacha unjo bed ni en sani mar ng'iyo ni to tuk lek mar 2060 biro chalo nade. Kweth maketo serikal tesre oting'o jatend duond bura mar DCP Rigathi Gachagua, oting'o jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka koni jatend piny rikni ma ok esa gik mang'eny pod dhiyo jopiny maonge tiende ketho saa gi wach mar ni to lek mar 2060 biro chalo nade. Koni ng'at madwa leko leke ode mano kaluwore gi Rigathi Gachagua ng'ama dwa leko leke ode Kenya nitie gik mang'eny madiyo jopiny. Abok mae saa koso oyo. Akaw thuolo ni mar goyo erokamano kendo to adwa wacho ni Vision 2060 ochal gi Vision 2030 mane Kibaki oketo in place and Vision 2030 ose guide Kenya in terms of development. Omiyo ka ker nyo kelo gimoro ni wa launch Vision 2030 okane ka nitiere rachne Vision 2060 Vision 2060 okane ka nitiere rachne kata chiel nikech ma is just a strategic move
ma mondo ketwa wang'eyo ni ka piny oruto onego bed ni watimo stebni. But the problem man go ni joma pingo Vision 2060 kipenjo gi ni to ere kaka inyalo revive the economy kawuono, iyudo ka gin clueless, onge gima ging'eyo kata achiel. Kachako gi jatend Linda Mwananchi masani be ji wacho ni oromo bedo ker, nyocha neno kiyo ji ebe mana karuka. Gimo nyalo wacho mar revive the economy ma Kenya onge, nikech ka ng'ato dhi e studio to wacho niya ni kero we get affordable housing nikech gweno ok bi idho gorofa, donge neno kama ng'ama kia kata gimo nyalo wacho. Sama nyocho penje ni to koro ere nyiso kaka inyalo revive economy kawuono kibedo ker, ne onge gima nowacho. En owacho kaka nochako siasa gi kako kele kachaka chiko ita kuom mane jalup ker Rigathi Gachagua. Onge odiochieng' kata achiel masewije komiyowa road map kata plan ni mae kako onego bed ni wa revive our economy. Jakom kane ni opposition, jakom ne nyalo koni ni ma onego watim kama, ma watimo kama, to mae kako waloko Kenya. Omiyo adwa wacho ni ne jo Kenya kata jo nagi wa maneno wasani ni giwe chiko itgi ne opposition. My first opposition ma is clueless, kendo gikia gima gitimo. To gima gikia ka gitimo no, kadiponi gibede ker ni kawuono gin magikao Kenya, to Kenya dhi sink moloyo kata kama. Kuri wacho ni Swaleh en clueless. Gin clueless kabisa. Swaleh nika. Swaleh, are you clueless? But ing'eyo e sigand piny joma chalo gi odo be nyaka bed go i dala kata miere ma ji odak. Kipenjo wach mar Vision 2060, leko krach to bende inyalo chopo lek adier. Ok inyal wacho ne ji 2060 kapok iwacho 4 years kata 5 years magi mag office. Penjo mwa penjo, Vision 2060 wadwa dhi jomage midwa tero kuno ka jo Kenya teti negi tieko. Jomage madwa dhi Vision 2060 no ka kech to ja Kenya chamo ma iye oriwore mana gonding'e, ok nyaka neno ni en kiny no brunade. Omiyo wano wacho ni President William Ruto ok en wasikwa, ten wasik chandruok mar Kenya. Okuongo kete jo Kenya obede gi pesa mfuku kaka no osingo. Okuongo kete jo Kenya oyude thieth maber kaka no osingo. Okuongo kete jo Kenya oyude ber man osingo negi e manifesto mare mokuongo kana odonji office. Otherwise Vision 2060 biro chalo mana lek ma ng'ato lek e ode kanendo. Onge gima chal kamano manyalo konyo ngima ja Kenya. Kapod ok inyal nyisowa lek mari manin gode manifesto ni kanidonjo ni tichopo kode kanye, nikech nyaka sani kinyiso ja Kenya ni 2060 adwano ubed ni ujomodak e miere gi maber, to miere go joma dhi dak kende onge, nikech extrajudicial killing mane jowinjore cha pod dhi nyime. Adami example bati ing'ina awuok e constituency kata piny ma osebedo gi lit e thuolo mokalo ni mang'eny moingo ng'ata ng'ata. Ung'e Albert Ojwang ne wuod Mumbo, otho e lot sirikal monegi lot sirikal, kaso gitiyo gi msindo moro ni ka gisenegi to gigedo ni to gichulo jodala pesa. Koro kuwo moro no chako negi ni Cecil, inegi tigero ni ot to jodala wuok kuwo. Ng'ama dwa dak e udi gi en ng'a? Ka jok ma onego bed ni neno 2060 tinego. Ng'ama dwa dak e udi gi to ng'a? Ka joma onego bed ni nyuolo joma neno 2060 go ok nyal nyuol nikech githo. Omiyo wan wonge haja gi 2060, but wan gi haja gi good governance, gi ng'amo rito chik matayo piny. Abdul, weche liet e Ratil. Liet, yes. Swaleh gini wacho ni onge tiende chopo 2060 ka joma chopo kono kata joma onjo bed ne nyuolo joma chopo kono onge nikech githo. Ini wuon ichung' kanye nikech Vision 2060 gima jatend piny owacho ne odhi timo sani. Now, aparo ne George, samoro wiya wil gi kaka piny chalo, ka winjo kaka iwuoyo ka. Kiwacho ni vision ma 2060 en lake kaka lake mamoko. What's a vision? It has to be lake. A vision is a dream. So en lake, paki kati a lake, to be a puji kaka gimomi en lake. Puji kwa Ramoga Jwang. Emak puji kwa Ramoga Jwang. Yes. Now, kama wantire kane, one vision ma is about to expire. We must be prepared. Mondo make, if should this some vision expire, to one step ahead, one expect another vision.
can they want to accept the Vision 2030 is a reality? Then it comes to an end. When it comes to an end, there has to be another vision going forward. And that is what the president of Bureau fine. I'll kill a vision machielo for the 30-year period after the expiry of the existing vision. Koro waikre neudo. And gimamora ni dio chako sendo nyoyo. O wat maber ni from August 12th, wachako bedo gi public participation. Paro maleo gi maricho magi wuoyo go kagi. That give where to kill the public public participation, because we cannot live in a vacuum. Nyaka wabed ni one existence of a vision after the existing vision. Omeyo gimangeyo en nitiere siasa mawuok siasa mag hope. Of course siasa mang'eny to gin mana hope. To kik wakaw jo Kenya wakaw for a ride ni jo Kenya wigi diny. Magimo kel maber ma wanyalo neno ni nyaka obed gi lek. Ka in idano modak e wang piny ni nyalo bedo ni onge gi lek ni wach ni yitho to ibo to nyaka an mawuok kani 2060 osamoro ok nyal timo nade ok nyal yuda, but we must have a road map manyiso ni kiny jomodong after us dhi bedo gi something else to rely on. What be industrialized, what timo gik mang'eny gigi nyaka tim gi irrespective of joma dhi tho gi joma ok dhi dong, nikech mano ndiko ma Nyasaye timo nade ondikonwa ni nyaka watim ang'o wa exceed the sin. Tibiro parwa ni tang'o mane wawe behind sama ne wanindo. Paro ndo ngujo bed ni sirikal bedo gi gimoro manyiso mamiyo japiny bedo gadieri ni gimidwa losi ni biro konyo gi ma ok yudo hinyruok gi sani. Ing'eyo sama japiny dwa bedo gadieri mar gimodwa timo kiny en ni look at the vision 2030. Mine is not a product of the existing president, ne a product mar His Excellency Monosenindo Mwai Kibaki. Ang'o ma wase achieve, ang'o ma ok wa achieve, and going forward ang'o ma wadwa ni mondo walose gini mondo konywa achieve coming 2060. So nyaka obed gi gik moko mwaketo piny mamiyo walek maber mgigeno ni kiny wanyalo konyore. Lek te ok chopi Abok, lek te ok chopi. Bati. Yes. Ingeni Swaleh dodge question. Vision 2060 mawawueni o address gik moko adek madongo. Owuoyo industrialization, owuoyo agriculture. Kwa kawo industrialization, an konyuola taneno kadiere mane Moi ne en ker. Kane dhi industrial area ne ndiko ji kabisa. Onego wapenjre ni to what went wrong momiyo industrial area tinde ok ndik ji. Nikech ang'o ker mane wan go manokelo vision 2030 nodhi oyawo dhot mwatimo imports moloyo exports. Imports nyiso ni ne wayawo yo ne China mokelo gik mang'eny e Kenya, omiyo nodhi onego industries. Ker ma wan go kawuono ni king'iye en gi dream. Owacho niya waketuru gini in place. To be by the way 2060 ok bi yudo ka ker nie manie ter. Samoro Swaleh mosiepna ni manyalo bede ter. To ma en mana gima guide wa kaka jo Kenya. Ker mowueni onyalo bet Nyasaye nyalo rite ma samoro bedi to Swaleh chunye go kibi ni boka gima wacho en kama. Yes Elisha. Onego bedni wabedo kod lek. Yes. Kaka Kenya dwa bet ne nyithindo kata mada nyithindwa. Wawene gi document moro manyalo guide gi in future. Ka koro for example ni okwa bibet. To kawuono kipenjo jo opposition makawuono. Nito ang'o muneno ka ker masani timo marach. Gibiro badhore ni onego ji. Kwani ker manokalo cha ne ok neg ji. Nikech wan ne wadhi mandamano nonegwa moloyo. Kane wago Isaac Hassan must go noneg ji. Kibaki onego ji. Does that one justify team Matimo Esane? Okay, justify ni mondo waendelea gini. Yeah, so but king you better ker masani. Mano nyaka wawinjre ni en. But king no ker masani. Mano nyaka wawinjre ni oken gima winjo bed ne inyiso nyikwara moga jwang ni i justify gima notimore chien kano rach ni koro nyaka timre sani Abok. Koro Bati ker masani king'iyo tiyudo ka otemo wuok e wach lweny mi tiketo go jo Kenya pile ka pile. Kata sani seneno ka jowagi mandamano sedhi mang'eny. Iyudo ka ker ose advise police ma police okoketo force kaka ne giketo ga choncha. Mano is a plus to the current government. Remember ni gimonego benwa kedo ne en keto ngima jo Kenya mondo bed makare. Ngima jo Kenya mondo bed makare no nego beni wan kod tich minyalo nyiew chiemo kete odi, inyalo bet ni in kod ot maber. Gima Swaleh okong'eyo ni constitution ma Kenya wacho niya en ratiro mar ja Kenya mondo bede ot makare. En ratiro mar serikal mondo make sure ni ja Kenya ni ot makare.
ing'eni mano nie katiba manyaka ng'at gi miluongo ni Sifuna ni en wakili takia no somo katiba kodok kune en kipenje to siko mana ni preamble of the constitution wacho kama okonyisi ni katiba ni wacho ni mae monego beni timore omiya dwanda nyis Swaleh kawuono kidok koru kocha nyis jogi niya ker noselando ni public participation debate gikel ideas kaka Kenya nyalo losi kata jakom ne dhirorega gi serikal to gik kamoro to duogo chien to wacho ni mae kako nego beni watero serikal mbele okigo agoya makata ko penji ni point midwa timo en ang'o in fact pod anoyonu ni opposition ma wan go sani is very clueless onge gima ging'eyo kata chiel kata an makawuona joinu ta nyalo miwa ideas moingu okay but ing'eyo siasa ni dwaro lony matin to siepna ni onge lony e siasa wani obede bataka kendo winjo ko admit kendo kata ne komi kanyo winjo ko admit ni pok gichiwo lwasi ne jo Kenya mondo dak go nego beni gidak kendo winjo ko admit ni sirikende osebedo ka neko makata margi ni pod neko ang'o matamo wacho vision kata lek mar chopo kamoro ber makata an sani an gi lek madwa ni ka chieng' moro Nyasaye nyalo taya machopo higni 10 tawe nyithinda kamoro to nyithinda gi bende nyaka kaw lek nani madhi go nyime machope kamoro mane momiyo Kibaki nowenwa lek mare ma 2030 makawuono wachiegni chopeni along the way ng'ukruok obedo osiepna di winjo ka wacho ni 2060 onego bed ni wan gi industrialization mathoth to sani to industrialization go kang'eni gionge koso gintie penjo machanda en ni serikande gini jo Kenya mano mi lek by 2030 along the way kawuono bedo more useless molo any other time ja Kenya kawuono kidhiyo kaka nyaka man gi masters wuotho ka fodho malwete nyaka man gi degree wuotho mana fodho mana lwete as a people wachomo kanye Swaleh mane gima president wacho no seneno winjo bed ni Kenya bedo gi industries kachopo 2026 moko winjo bed ni en gima koro itiyo godo nikech pek manitie mondo kik ji le kadhi mbele bati neno ka nitiere gima winjo bed ni bedo mar dhi mbele go kan kadhi mbele Kenya kaka Nairobi ka industrial area kacha kata kama nyageri industry mamoko ma koro onge tadwa kodi ni joket mwandu dare pinyni dhi e pinje malibamba jo ket mwandu konyie kata biro ka osuru ni malo makata kaka jaket mwandu bi tabu nyi winjo kamoro dar Mount Kenya kucho kinyiso ni gole mit belia aonge gineno moromo to na nene ka jatend piny machon ne wache ka omiyo luosi mose ket gi serikal ni ok nya yie wachop karna vision 2040 kara 2042 kwa nya chop itemo nyisa ngo jo Kenya onego demand duoko mari gini beach mane president William Ruto singogi kwase yudo mano to wanyalo yudo jatelo manyalo kawo Kenya matere 2060 no nikech jatend piny masani to ose prove ni en onge gi haja ma 2060 no gi dhano en gi 2060 no maybe gi en owuon gi thuolo ma pod dobere to ala gosiepene jatelo no nyalo bedo ng'ama nyalo tero ji 2060 kopogore gi lek 2060 linda mwananchi ema biro bedo ni rule pinyni kata kok linda mwananchi ni linda mwananchi mantie sani leadership ne tebo yudo ka joma noluwo footsteps ge adwa nyisi ni footsteps ma linda mwananchi en footsteps mar Raila Odinga jatelo mane piny luwo gone mana pedhone mana leso omiyo linda mwananchi be masani dhi pedhne leso nikech odhi bedo gimiluongo ni change of guard a generation but ing'eni ng'ama ni e yika maybe Abdul manyago loko gosiepa ni be ni e yika adwa koni ni wane mwang'enye pinyi to be wane mwachandore zaidi mang'enye pinyi to be wane mwanyuole mang'enye zaidi e pinyi Abdul ok nyanyuol kaka nyuol sani inyuol nang'o to ni ni piny tek yawa ema nyisi but yokine ka Swaleh Abok yes manyiso ni ng'ama ni rika wane e ng'ama chandore pinyi mang'eny mogik to en ng'ama nyaka koro wuog oko mondo wach Nyasaye chandora moromo we augi ka tem ng'ama chielo onge ng'ama bas na mosetele pinyni ma neno ko mess up gi country ma wacho ni ng'ani ne nwakete nikech en rikawa to noketho piny king'iyo pinje mosetelne gi vijana Botswana dhi maber kabisa Barack Obama noloso Amerika ka jahigni 42 omiyo sani be gimiwa thuolo kata bana kombe magod bura jodongo wada luoma mana ni mar rieko nyaka yudre iwa otherwise wadhi ka od bura no tek
Abdul ang'o ni ing'iyo ne Swaleh to Ismail. Aneno kaka Swaleh koro kawo jo Kenya keto gi tero in circles gi miriambo ma ok donji. Ni wan gi vision 2030 to wacho ni kata koro wabed mana gi vision 2042 kata 2040. Of course, onego bed niya ginyiso wa ni wawe wach mar vision. Ok onego wuoye wach mar vision. Nikech ka wan gi vision 2030 to we cannot run ok wanyal kawo Kenya waketi na vacuum. Ni after 2030 koro weche gik. En wach ni koro gimo vision moro moro chaka tindonde. Wacha kwa bedo go onge. Awinjo ko wacho 2030, 2040, 2050. Here is a case ma the existing president. Of course, these visions nyaka gi come from the president. Ok ginyal come from the opposition. No opposition wacho ni vision biro bedo. Ngama the sitting president gi pache maleo kaka His Excellency Dr. William Samoei Ruto. Ma pache leo oseneno ni kaindi koro ero gini wadhi kamo gikone. Wachak wabed gimoro machielo madhi konyowa mondo mi nyithindwa gi nyikwawa gi ndok liundawa ento sewe nyuol obed ni biro yudo kamoro manyalo timo nade manyalo konyore. Magi gin gik moko ma nyaka bed ni wabedo godo mondo wabed gi paro makare. But you see, kinyiso wani dwa telo without a vision. Then what are you telling Kenyans? Inyiso Kenya jo Kenya nango. Ni jo Kenya unu fuwa yenya wan kitelo oda mana kayo to vision moda bedo timo nade onge. I think Swaleh gi team ne onego bed ni gi back to the drawing board mondo gi check ne cha winjo ka giwacho ni gionge technocrats gi yude kaka ginyalo poch technocrats moko kama nyalo konyo gi kata for free machalo Dr. Abdul gini wayud kaka wakawo gini mondo waket ne gi e yo makare idwa riwore gi linda mo ok aliri record gi man mondo wamigi paro makare manyalo konyo gi nikech aneno ka gionge paro makoro gikwa kawo jo Kenya gikawo jo Kenya bende onge paro kaka gionge ang'o gionge paro. But here we are here mondo mi wane wane buo His Excellency Dr. William Samoei Ruto kwang'iyo gik motimo not as a person sani endi as the president kose paro ni gini nigi makosa moko monego bed ni wang'iyo going forward. Let us rally behind him. Wang'iuru gigiendi but ok awach ni there's no perfect document nikech kata 2030 ni endi samoro gik moko mang'eny moko yie ok wadhi achieve. Let us ride on experiences mwayudo ka wadhi godo mbele kaito wakaw gini wakel mbele. But if you want to tell us today ni wabed gi vision 2030 to go gi 2030 no to chapter closed gin kagi kawo telo assuming ni kawo telo ka koro wacho no gidi bedo gi lek gidi mano gima Swaleh gidi bedo gi lek kupogre bati adawacho gi moro ka yes wadhi chuno gini gi thuon gimina no ne idhi chune gi thuon ang'o lek koso ma gi jok mong'iyo gi thuon chikiti lek mikelo gi thuon chikiti why do we call o public participation ma iso gino kaka public participation odwa wacho ni gidi omera rule man onge ngama nyada ke piny maonge lek oda boka abiro yes maonge lek to lek mora ma in go nyaki make sure ni sami kete mondo mi obed ni ji nyalo nene nyaki create that environment iwinjo kanyo sama Abdul gini wacho ni waonge lek mano chalo joma koro iyanyo kata nyithindi ni onge lek kata mana kothi minyuol wacho ni onge lek manyiso ni kata lek mari ma in go chakori neno no onge. Gima timore en kama bati we cannot ok wanyal dhi nyime kama kaka jo Kenya ok wanyal dhi nyime kama kaka jo Kenya kwa timo siasa mar TV kama wadhi nyime nang'o anyisi bati kaka serikal ma Kenya gimonego kuongo serikal timnowa o serikal onego bed ni owei makopo no chuli osara kaka dalo Moi kaka dalo Kibaki Moi dalo Kibaki moko chuli osara tinyalo wuok ka medhi nyiewe kata mana sukari 1,000 miting siling 100 mudo idwok ne mama dala mano onge piny makawuono ochumi ni ozoro teka ma ok wanyal continue kode kama gimitemo wachwa ni vision 2060 ni en gimiluongo ni confusion mondo gibag go jo Kenya gidai bato bwogo watere 2060 kapok wapenjo gi 2022 2025 kwasa yudo kaka 2024 2022 2025 no bedo we can discuss 2060 to kamano pod onge gino nyaka wariemba jogi te water dala nikech ok inyal kawo waiterowa 2060 nikech kata king'iyo no wawinjo ni wadhi Singapore kang'eni Singapore 2060 Singapore wadhi Vietnam koro wane 2060 so the government should stop with immediate effect the confusion of Kenyans mar kawo japongo ja Kenya ituga ni to king'iyo ng'ama timo mano nyako beda leader mosedhulumu ja Kenya bugik to kiyudo ng'ama pako gino nyaki yudi ni en ng'ama kotiyo ne japiny gi pesa manomiye koro ponde tok gir 2060 ni otherwise ok wabedo kamoro kaka jo Kenya ni biro dong gunda bati aparo ni Swaleh ni
akia ni en politics of activism ema chando jo opposition. Mae e joma wacho ni ker ok lo chik. To ka gisomo katiba article 1 wacho ni power belongs to the people. Mano article 1. Number 2, Kenya is a democracy ma allows kata gin. In fact, wano bro protect gimu wacho no, but okwa biwinjore gi gik mu wacho go. Article 1 wacho ni power belongs to the people. To ki underline that, ker nyo launch gini to wacho ni kor waduoke to the people. Mondo jo pinyu discuss gini. Kuonde magineno ka richo negi, wagolo oko to waketo kuonde mabeyo. Mano emomiyo wakelo gimiluongo ni public participation. And public participation benie katiba wa. Number 2, jowagi kata sani Swaleh ni ka kipenje ni to nyiswa kaka udwa launch kata kaka udwa revive the economy mu wacho ni rachni. Awinjo ko give example ni ki Obama no revive America. Economy mar America ok nyal compare. Swaleh wacho ranyisi maber ni ok nyal ng'ao osuru malo ne jaket mwandu to odwani mondo ket mwandu mandiko jopiny. Mano wacho ni yo achiel monyalo revive, magi nyalo revive go osuru. But wakoni wach mar economy. Linda Mwananchi gi opposition wacho ni ker owe olo. To remember ni wachulo debts mano kaw gi previous regimes. Adwa ni ginyiswa ni okay, wawe olo, wawe kaw taxes, ere kaka wadhi chulo debts mano kaw ka. Ere kaka wadwa dhi chulo jotich ma Kenya. Ere kaka wadwa timo development marwa kaka jo Kenya. Ero giwacho ni taxes ni malo. Giwacho no wawe olo. Koro gimiwa roadmap, kikwa ol, kikwa kaw taxes, to ginyiswa kaka wadwa chudo. Mara riyo. Yes. Giwacho ni investors ringo. To sani Aliko Dangote is a serious investor. Aliko Dangote biro gi investment modwa kelo midwa ger kanye. Idwa tim Maroil Mombasa. Gin investors gima ringo gi. Gin giringe Kenya mane. Number 2, Swaleh ni apano neno Kenya dire mui. Owacho ni kawuono onge kaminyalo gere industries. Be ok ong'eyo ni kawuono kidhi kata mana Nyanza wakucho. Nikech waketo mind wateni industries nyaka bed mana kanye Nairobi. Kidhi kawuono Nyanza wa. Kichaka Ahero, dong ineno ka puodho cha ni nono kacha. Kawuono kwa yudo serious investors. Kata kawuono wa devolve some of the industries ka watero gi Nyanza. Mondo also wadi congest Nairobi, wa empower counties. Kidhi Turukana. Turukana nigi puothe matimo nono seriously. Iparo ni kawuono kwa tero industries Turukana. Donge nyiso ni jomoko bro wuok Nairobi dhi dak Turukana to tiyo Turukana. For us to empower these counties, Raila Odinga no fight for counties, mondo counties gi okel telo machiegni gi resources machiegni to the people. Kawuono kipenjo jogi kaka gidwa revive kata kaka gik ma wacho nigi ok ginyal wacho ni. Emomiyo a support osiepna ni ka wacho niya giteme manyo technocrats kata udhi mane campus kacha. Kawuono kidhi university Nairobi yudo ja secondia nyalo miu ideas moko matin. Lakini kaka udhi ni to kane ka udhi toboa. George ing'eyo an gima litna ni osiepna chikore kowuoke Vision 2030 odonje ni the 5-year period. And the 5-year period mar the government and nyaka ne gikaw loch kendo kaka gidhi tieko loch. This time round, when nitiere manifesto mane government kane come into power, manifesto mane gipedho nango jo Kenya. Which manifesto wasebedo kwa implemented from page to page, paragraph to paragraph, sentence by sentence. Kiwacho ni gigi onge, and we know very clearly very well ni uchumi the inflation samane wakaw telo ne 9%. Osani koro duoga tamalo 4. Unemployment manitiere wa come up with affordable housing. My employee no ji here and there. Gigi nitiere processes madhi state by state. Omiyo ka wadwa ng'iyo gik mwadwa golo pachwa the manifesto mar gini to waketo ni koro wadwa turn around ni wapejre anene ta Vision 2030 ni dhi kanango. The issue of Vision 2030 is a Kenyan issue. Ne everybody. Makata inemi ka unemu kautelo kawuono. You must find a way into Vision 2030 ni endi wadhi timo nango. And that is what it is. Omiyo ka sani endi jatelo matiyo His Excellency Dr. William Samoei Ruto obiro ka endi mowacho ni koro wadhi kacha. To miu nafas ni wan gi public participation. Kami wacho the power belongs to God. The sovereign power belongs to the people. Daka ka nitiere kama nitiere
in kata vision 26 ni sasa ong'e wuod ma kosinga mangama dogika ni araj to pok isome wawe de wang'e gini wadhi e public participation ka wachopo public participation kipengele maricho iwuoye ni maji ma otimo nade raj to ka blanket ni osewach ni vision 2030 dibiro kata no raj nikech udwa kawo telo. I mean, we are misleading. Wacho ni oracho, wacho ni onge en kalor gi somo ni onge tiende gi sani. Yes, yes. What's stop? Yes. But ing'eyo miriambo ni en kit ji. To tije ma miriambo ok nyaweyo. To bendo medra meda kuom jomoko. Ing'eyo siepa ni jaodie. To siepa ni jayudie. Ka winyo kaka jaodie muoyo, ta paro ni jayudie. Kidoke maadili mane Raila Amolo Odinga ochung'ne ok giko wacho sani. Ang'o motimore thuolo matin mar dweche mane Raila koro onge gi. Osiepna ni bende pod ok odak kama opogore gi Kenya ka. Kenya ka ema intie. Ma gik ma wacho kata emo ng'e gi digi na dieri. Onge kaka inya nyisa ni dwa dhi e piny maber kama intie seche go. Ok inyal kata nindo kata matres mininde maonge. And that is what we are saying as a people. Mane gima wacho kaka wan. Oganda ja Kenya nyaka kuong winy maber e ode. Kapok otere oko mar ode. Okinya nyiso ja Kenya ni dadhi kode 2060 to oonge kata kako nyawuotho mochop 2060 kata the next one year kodhi neno odhi to kech nege nyithindo ole ogedo to konya tire school tia to konya yude hospital and these are the things mo wan address ma resonate gi ja piny ma kawaida nyuol iwacho ni kampuni tiyo kia investors biro en owuon kadang ipenje ka dala ne kosele kacha en gi nyithindo turi simbe ka ji turi dwaro tich kuome dako migi to ja serikal iwinjo kanyo ODM manyawadwa ni bende ang'o mamono gi ka gi chung'ne maadili mar Raila Amolo Odinga mane Raila Odinga chung'ne cha gi somgo jatend piny rieko mondo mi Kenya bed stable monde ja Kenya winj maber e ode ok inyal nyiso ji ni dwaro singo ne piny manyien ka piny machon to jidonge mana choki George Bat turu kana pod chieng nege jigio George Bat wakono siepa ni aparo ni oringo gi Linda Mwananchi mawiyo wil ge ideologies mag ODM ker nyo wacho maler kendo sama nyo launch Vision 2060 nye neno ka en gi Professor Ino nye en gi Professor Nyang' Nyong'o magi wa the brain behind Raila Odinga manifesto mane dwa keto Kenya mondo wadhi roadmap. In fact ne wa plan roadmap to Singapore. Ne ok ni gima osiepa ni nyaka ng'e ok wating jo Kenya watero Singapore. Wadwa kopo gima ne jo Singapore timo the right momiyo wan pod wane a third world country to gi gimomiyo ne gi move to giwewa ka emomiyo ker nyo odok oweyo nyaka jok mane en ge uda mane advice economics sani okawo jo chama ineno ka gi advice ker one launch gimiluongo ni Vision 2060. Vision 2060 is just a roadmap to transformation kaka Kenya nyaluoke a third world to first world. Nikech ang'o wang'iyo Kenya mambele sani ker gi dhi launch gimoro Nairobi ka 30 kilometers underground railways. Gino gima bro timo ni Bati kiwuok tich ok ibideke yo ichopo at the right time. Magi jowa gi ok gine jowa gi neno mana ni siasa nyaka go gi thona winjo ko wacho gimoro kane gibiro kawo telo gi thon gima dwa na nyiso siepna ni Linda Mwananchi go position. Kenya is a democracy. Wabro dhi e ballot ka kero yombo wabro miyo thuolo mar dhi e court ka court orumo you must accept the winning team. Ero kamana temo wacho wach mar manifesto mar Raila Odinga gi jok mane nitie ng'eye nyaka ke sani duond bura mar UDA gi ODM wacho ni gidhi bedo gi manifesto ma manywanda manifesto ma kanyakla manyiso nang'o kinde machien kano wach ni pok ochung komiti madhi timo twak e kind UDA gi ODM sani koro oseket aput madhi riwo manifesto ji nowinjore karang'o ni ODM dhi tiyo gi UDA Abdul kachiel kod Abok ma nowach chien kucha ni pok ne winjruok obet kada jok mane dhi timo twagno ni pok otim winjruok obedo karang'o ma koro wach ni manifesto dhi bedo machal odong higa achiel tapani ji dhiere nikech dwe machalo kama higa manyien ema ji dhi go ombulu Bati wakoni aparo ni kane wantiere special NDC ne wamiyo party leader Dr. Buru Odinga teko mar dhi chako wuoyo kod ker. Chako wuoyo en nang'o onego wang'i kaka wanyalo draft manifesto onego wang'i kaka wanyalo keto teams wa together. There was a day mane ker oluongo the team mano tasgi onao order
to gi ODM nyalo work together State House. Maparo ni chairperson gi nen Gladys Wanga, chairperson mar ODM. Nyiso nango waseng'eyo kama wantie ni jakom no wewa mondo wati kod ker. Okay. Uda gi ODM en gimoro achiel. Nikech ker matiyo sani was once a member mar ODM. Kendo ne ODM en gimoro achiel. Uda en chama, ODM en chama. But okay. Wadhi los alliance. Okay. Alliance no en niya, nyakwa kel manifesta diwa achiel, okay. Mondo kikwa confuse voters. Okay. Ni ODM ubiro gi margi, UDO biro gi margi. Namba 2, kwa kelo manifesta achiel, odhi miyo unity mar UDA to kod ODM, okay. Bedo gi moradi. Di bedo gi winjruok mar ni ng'ama golo jalup jatend piny ng'ama golo jatend piny koso atodong wan kaka chama wan wasewinjore ni wadhi golo deputy okay. President. Yes. But confusion ni manya kwa golo jo Kenya. An mane pod gima chungne kaka jalinda mwananchi. Ja Kenya nyaka wuge confusion ni. Ipenjo ma iye yach. Penjo ma yukuot ma rao osiep dani ok winji. Karango mane winjruok oseketi e kin UDA gi ODM. Karango mane gibedo mane giwacho ni koro wasewinjore wawuotho kama. Ki winjo jakom mar chama mar ODM wacho ni gidhi loso manifesto mar Manywanda. To at the same time ki winjo dhok gimoro pok wabedo winjruok gi sirikal. Tiende ni nitiere kipindi mitugo gi Kenya mondo Kenya yud more chunye ni geno nitie to geno onge. But okada wuoyo manifesto mar ODM nikech ODM ne pok oyudo sirikal e kinde machien koyier gombolo magi donjo magi ka office mar presidency magi tiyo. Chuna na wuoyo mane manifesto mar UDA mar ODM no kai kaka no chalo. Amin kaka chalo sani mo midhirewe gimoro ni. Onge kaka kano sing ne Kenya bati pora duki mana chien kacha okunego wawil gi chien waringo dhi mbele wadhi urmos ni ofuku ni biro bedo gi pesa pok bedo gi pesa ofuku ni in ng'ama riembo pikipiki ibiro we pikipiki ibiro bedo gi matatu bedo gi matatu ibiro bedo gi buses bedo gi buses in kori bedo CEO pok mano timore na Kenya mone mama mboga pok owuok piny kama no use mboga cha mo bedo gi wholesale mar alot mo wuok e wholesale mar alot mo bedo gi supermarket mar alot mano pok otimore. Ang'o momiyo jog tendwa nyaka kaw japiny for granted and mad wadhi mbele nyaka karango and mane mo wacho an onge problem manifesto no warito nene kaka obo chalo mar gi mag dollars mar Manywanda one already marwa un maru en mane manifesto wa listen manifesto marwa wang'eyo no suru nyaka dok piny ne Kenya wang'eyo ni extrajudicial killings nyaka rume piny Kenya. Okay. Wang'eyo ni Kenya mora nyaka mi development equally. Okay. Development en haki mar Kenya. Right. Wang'eyo ni Kenya nyaka mi thuolo kaka Kenya mamoro. Right. Ok maru baguzi, okay. Mar ni kupingo tini goli sirikal to kipako tini soye sirikal. Ne wacho ni ok dhi we mar ODM nikech kaka kochalo sani Abdul yes maru Swaleh wacho ni yes. Ing'eyo wan gi manifesto mar riembo Kenya samo ntiere ni. Yes. And manifesto mar riembo Kenya ni endi en manifesto manie public domain. Manyaka Swaleh wacho kano nyalo some sasa modwa some. Kata dwa ma some ufikie kata some. En ni gimo wuoye maduong' owacho ni ya ni Kenya no nyis ni ibiro ya boda tidhi ng'iewo matatu. You see, boda tidhi ng'iewo matatu is not overnight. Swaleh ing'e kaka piny ringo. Mama mboga tidhi bedo gi supermarket is not overnight. En ni to ere lwasi moket makare manyalo konyo mama mboga ni endi mondo bed gi yo madhi konyo. Mane gima Swaleh penjo ni boy lwasi no sechopo. Lwasi ni ema ber nyisi ni ya. Lwasi manitiere en mokwongo en ni ya sama gigi timore movement mar ji kuonde ma ji wuothe barabara mowuothe koni mane miyo mine wanindo oko ndara ri adek oloso magi gin lwasi miketo madhi mang'o madhi bedo makare Swaleh wuoyo to ng'e kaka barabara ne nitie machalo. For instance barabara mawuok Karabok kadhi Adiedo no ng'e ni chalo nade maksani ne yeche loro mana kindo magi lwasi ma sirikal timo nade sirikal kelo lwasi sirikal kelo ni sirikal gero chirni mabeyo mamodan mwadhi timo. Lwasi sirikal kelo ni weche mag pi nyocha kaendi kane wan Karachuonyo
ne ntiere pigi mane mi loso mano kama west kacho mose bedo kaywa weche mag pigi ni budget mane ntiere kanyo ma jogo dwaro ne sling 100,000 gi gabich already say nigi sling 400,000 odong 1,400,000 amin odong 1,200,000 kende mondo process noti magi lwasi mu wakelo mondo timade mondo donji kik ngato kaw ja piny mondo kaw for granted at the same time weche michacho makana mag loso alagi en ni ja piny ne onge kata capital sani wan giweche mag nyota mamiyo ji startup capital magi gin gik moko mag sirikal kelo madonjo to ka koro ng'ato wacho pod wacho ni or expect ni jaboda ochiew kawuono makatana igni ang'wen osekalo chakre ne ji donje sirikal ok en kawuono wacho donc nitie kaka mamu ok en kawuono ok nitie bodabodas mamu igni gi ng'eny igni ang'wen ng'eny but sama iwuoye Abok wacho ok tieki wewe oyinge gi kanyo wabro duogo chieng' machielo Abok wacho ok tieki mama tin tu atiga tin wacho ok tieki but yakwaya kwada matin gima timino seconds tu wewe oidi kamano wadhi ng'ade gi kanyo Abok ang'eni en gima matin seconds achiel beda setieki but samo wuoye wach manifesto to we include joma kata chama gionge go gikia kuma ero kamano nyakwara mogi kuom kete Ratil ma kawuono mano e kaka Ratil ochope giko mare ano ka Elisha Abok kaachiel kod Swaleh Omondi to kod Abdul Ramadhan ochwake oromo kendo chieng' machielo riti masani nyinga en George Bati. Walando tho mar jadolo Damianus